en duond onagi. Luo kitwa gi timbewa, joluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha chuny onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka duond onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo ka mulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny onagi TV adundo jaluo. Mana kamano nyakora mga juang kamora mora mintiri akaw thuolo makende mar wake chenro madondo nagi mokwongo akaw thuolo makende magoro kamano madonganya no bongo nyakalaga nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamandi chenge somondo machako rom kendo atwa kod oganda kaka wonen tarik 2 dwe mar 5 gagana 2026 kawacho ni sabato maler ne joadwen mabende kurang'ene gi se machalo koda kamandi gine kanisa kurangi juang en hawi maber kendo kodi chieng' masani wan kande kaachiel kod jatelo maduong' mochung' e migaono mag weche mag thieth kendo wadhi go kod mbaka kanyo kurangi juang kudhi nyiso ni to gi sechegi en okenge mage kata mabende sirikal oseketo kacha maneno ni piny odo kacha thiedhno e yo makare kaachiel kod osiptende mago mabende samoro osebedo kaachiel kod ng'ikni. Wan kende kaachiel kod moluor kata migosi laktar Hezron Omolo HSC ma en kacha gi migepe mopogore opogore to mana e sekta no mar thieth Kurangi Juang odhi kod mbaka kendo odhi nyiso ni to chalo nade. En mabende ne en achiel kuom jotelo manotelo wechego mag NHIF kaachiel kod bende ne en kamiti kacha mabende ne koro golo kacha NHIF katere kacha e wechego mag SHA. Udhi nyiso ni to gi sechegi chalo nade chutho ka bende sama koro oganda mathoth wacho ni nitiere okumba mag thieth ma ok ti. Kete mane chuny onagi TV adonjo jalupo no nigi penjo mora mora kacha yonwa tol kata yorwa ote magi machuok e chuny onagi TV Facebook page, chuny onagi TV TikTok, then luwa kacha e YouTube maroma chuny onagi TV. Kama ta e chenro ni enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan wachako chenro ne yeno machalo koda kamandi laktar. Aka thuolo makende mamos ni to iriyo nade? Ariyo maber Steve. Asebedo kan gi homa matin to koro kiwinjo ka duonda ng'warre nyalo bet nikech asebedo gi ahonda matin lakini ariyo maber Ruoth orita kendo amor mar chopo e chuny onagi TV adundo jaluo. Erokamano chutho nikech modichienge mokwongo daher mar mondo jara ma chuny onagi TV ng'eni to Hezron Omolo laktar HSC en wuod kanye? Erokamano, pile pile ji luonga ga ni Hezron mana kaka imbi luonga to nyinga en Hezron. Kendo gino osekelo yudo mara mar barupe mok meka ka ji paro ni an Hezron Omolo ma be en osiepna wuod Kanyepir ma en FCPA.
To an gi nyinga iluongo ni Dr. Hezron Omondi Omolo. An wuod Asembo Konyango, kamoro miluongo ni Nyilima Market, Nguka Village. Seche moko wadendega ni Nguka Luanda. Koro mane kuma awuoke. Yeah. Erokamano, wano ka bende sombi en kacha mudra kachiel kod weche mag thieth. Nyiswa ni to gi sechegi piny Kenya kia wang'iye bende gi wechego mag thieth, inyalo wacho ni wan kanye kaka piny ma bende king'iyo pinje mag Afrika wan kanye gi sani? Kang'iyo pinje mag Afrika, anyalo wacho ni mokwongo wan maber kabisa, kendo king'iyo pinje mantie e wi 10 wan e top 10, kendo ei Kenya, ei Afrika ka inyalo pimwa gi pinje matin. Inyalo pimwa gi South Africa, inyalo pimwa gi Egypt, inyalo pimwa gi Morocco, to ing'eyo GDP margi. Koro kaluwore gi GDP mar piny mar Kenya, miyo wabet malo moloyo e weche mag thieth, kendo ineno ka pinje malibamba ma gin neighbors wa, thothne ka gin gi jotuo moloyo ma high profile kabisa kaka ker mag pinje malibamba, kata jok moko ma gin very senior, ikelogi mana i Kenya ka, nikech rang'iny mar thieth ni malo, nikech yore mag thieth osebedo maber moloyo jirendewa mamoko. Erokamano, nitiere pogruok maduong' ahinya king'iyo osuptendewa mabende mag manie boma kaachiel kod osuptende mabende mantiere gwenge. Samoro Kenya bende dwaro mondo mi obed okang' no mamalo mabende ipime kaachiel kod pinje mamoko, but king'iyo japiny ma kawaida ma be samoro nie gwenge gi, ineno ka ok giyud samoro thiedhno e yono makare. Mano timore, nyalo bet kamano, to nitie okenge mopogre opogre ma sirikal mamalo osekawo, nikech king'iyo thieth nyalo biro e yore mopogre opogre. Nyalo bet ni ji ok yud thieth e yo makare nikech gionge gi osiptende machiegni kodgi machiwo thiedhno. Nyalo bet ni ji ok yud thieth e yo makare nikech ok ginyal nyiewo thieth. To nyalo bedo ni ji ok yud thieth e yo makare nikech jothieth onge gi lony mamalo mar chiwo thieth ma jogi dwaro. Kendo nyalo bedo ni ji ok yud thieth makare nikech thieth onge. To mago te gin gik mwang'iyo kamoro achiel e migawo mar thieth, mondo wane ni gik ma kamago olos kendo bet maber mondo jopiny oyud thieth e yo makare. Ma king'isomo Health Act, mano en chik makelo mar thieth e piny Kenya ka, wacho ni en ratiro mar jo-Kenya duto mondo oyud thieth e rang'iny mamalo mogik, what we call the highest attainable standards of care gi dho ngere. Mago te wasebedo kwa keto okenge mopogre opogre mondo wane ni thieth oyude yo makare. Erokamano, Laktar Hezron, nin kacha jatelo duolno mar NHIF kapok nokete shaka. Nyiso ni to sirikal noneno ang'o momiyo ne koro wawaye duolno kendo wabi wachak okumbano mar SHA? Ok ne an jatelo ei NHIF, ne an jatelo ei komiti mane ng'iyo kaka NHIF lokre e SHA bang' kane chik ma iluongo ni Social Health Insurance Act mar higa 2023 nokadh. To ok ne an achiel kuom jotelo mag NHIF. Nabedo mana e komiti mang'iyo ni koro gik mantie e NHIF gi, services ma jopiny osebedo ka yudo, investment ma NHIF oseyudo, iloko gi nade mondo giduog ei SHA e yo makare maonge ng'ikni madhi bedo iye kanyo. To gi sani an jatend gedo mag osiptende gi kony mawuok e pinje maoko e bad migawo mar thieth. Kopogre gi mano, mbele kacha nyocha an jatend rang'iny mar lony mar jotije gi jotije duto, gima waluongo ni Division of Professional Standards and Human Resource for Health in the country. Kendo asebedo kane
Ker Ogwela mondo abed secretariat mar task force mane oloso mang'iyo shida ma osebet kata chandruok mosebet ne jothieth duto e piny marwa mar Kenya. Now, king'iyo kaka ne gino chakre, en nitiere sirikal ka sirikal biro gi gik moko magiketo magimiyo pek moloyo gik machielo o gik mamoko mondo jopiny obed gi ngima makare. Sirikal mar abich motelnegi gi ker marwa Laktar William Samoei Ruto noneno na achiel kuom gik moko monego mi pek moloyo gin gik moko kaka thieth mar jopiny. Nikech ei Kenya ka iyudo ka ne ji giseche ka ji matin mane nitiere okumba mane nitiere dierego mane iluongo ni NHIF. To jok modong' ne either ne gichulo ka gigolo ofukgi giwegi kata ne timo arambe ka gi kacha mondo ji oyud thieth. Pile pile ing'eyo ni weche thieth gin weche mamako ji duto nikech onge ng'ato achiel kuomwa mane wuok e piny ka ngima. Ji te wuok gi yo mar tho, to tho no biro ka ng'ato oseyudo midekre kata oyudo ajali kata gik makamago otimore. Koro nyiso ni nyaka waket standard kata rang'iny mar thieth malo. Kane sirikal mar abich biro nogiko ni gidwaro ni obede okumba moro mamiyo jopiny duto yudo thieth e yo makare ma ok gihinyore seche ma giyudo thieth. To mano ne ging'iyo ni nyaka bed gik moko miketo piny manyalo makata ka koro wacho ni jopiny duto mondo oyud thieth e yo makare giyude nang'o. Achiel kuom gik mane giketo piny ne nitiere gini nokete ne nitie pillars adek kata pillars ang'wen kata sirni ang'wen mane gineno ni ber magi kotim to wanyalo yudo e thieth e yo makare. Siro mokwongo ne en gimoro ma waluongo ni human resource for health kata jothieth, jok ma thiedho ji e osiptende. Pile pile inyalo bedo gi osiptal maber moger maber man gi thieth mang'eny, to ka onge ng'at machiwo thieth to osiptandi no en kanono kendo en gima itiyogo mana kaka obadho mimako go tho. En gima onge kony mabo miyo jopiny. Koro jothieth ne en achiel kuom sirni madongo mane sirikal oneno ni nyaka bedi kaluwore gi bottom up economic transformation agenda. Siro mar ariyo ne en gimiluongo ni digitization. Digitization ka ema wane gi Digital Health Authority. To siro mar adek ne en gimiluongo ni healthcare financing. Okay? Healthcare financing ne en achiel kuom sirni mane jotelo oneno ni ka wan gi jotich maber to wan gi system kata digital system maber to wan gi yo ma jopiny nyalo yudogo thieth ka gidwaro to gik moko bobet maber. Basto mogik ne en gima waluongo ni health products and technology. Mamano en gimoting'o yeth, oting'o yeth te minyalo tigo, oting'o gik mwaluongo ni equipments kata masinde mitiyogo mondo jopiny ng'e gik machandogi kata gik matuoyogi, midekre ma gin go. Mano nyalo bedo CT scan, MRI, gik makamago gin tiere e gima waluongo ni health product and technology. Koro sirni ang'wen go e gik mane waneno ka kolos maber to jopiny boyudo thieth e yo makare kendo yo ma owinjore. Koro gi siro mokwongo ok biluwogi in the order, to siro mwachako na en jotich. Nwang'iyo ni jotich onego bed ni wan gi jotich moromo, to jotich onego bed ni ok ni giromo aroma to rang'iny gi mar thieth be ni malo. King'iyo ka chon kacha university kata mbalariany mane
mane puonjo lakteche ne gin mana 2 ne en achiel basto bang'e to medgi ne gibed 2. Mano en University mar Nairobi gi University ma Moi, to gi sani gintie 13. Manyiso ni wachiko kuma wayudo jotich manyalo bedo noromo man gi lony makare. To moro en ni mondo gibed motivated, manyiso ni imiyogi osara e wang' sa, timiyogi osara moromo, to gi kuma gitiye ler kata ber kalure gi gik ma giwegi gidwaro. Emane omiyo kane nitie gomo mar dakteche mbele kucho, kata mane otelnegi gima koro en jagoro mogirore e bad thieth ma Dr. Ouma Oluga, ne gindiko gimoro mane iluongo ni CBA, Collective Bargaining Agreement, ma jo thieth winjore gi sirikal ni magi gik mwadwa ni otimnwa. To mano osetimre gi jothieth mamoko bende kaka nurses, kaka clinical officers amongst others. So mano nobedo addressed, to mondo obed addressed further emane omiyo koro ker be oneno ni dibed maber mondo watim gimoro miluongo ni task force, ma ok en ministerial level, ok en technical working, en tie rang'iny mar ker mane otelnegi gi achiel kuom jothieth ma yae gweng'wa kata e karwa ka mane iluongo ni Professor Kamarogo. Mano ne en presidential task force ma address human resource for health. Kaka ineno pile nitie wan ga gi cases mang'eny, pod nitie ng'ikruok nikech case nitie ka gi kacha, to task force no ne en mondo ng'i pila mokwongo. To kopogre gi mano, gi sani kanineno wasegolo kalenda kendo timo public participation mar gima waluongo ni human resource for health policy or healthcare professional policy, ma bang' igni 63 nyaka nwayud independence, waonge gi policy mang'iyo weche mag jok mathiedho ji, kata weche mag lakteche, nurses, technicians, physiotherapists, jok machiwo thieth ne jopiny, nyaka gisani pod waongego. Koro mano achiel kuom gik ma osebedo ka timre. To mano timre to kane wasetimo gimoro mane iluongo ni Health Labor Market Analysis 2023, the document is out, we can always access. To machielo ewi mano be en nitie standards moseketo gi scope of practice ma be watemo ng'iyo. Now pila mar 2 no wacho ni ne en digitization. Pile koneni Jaramogi kata koneni general tidwa dhi Jaramogi, iting'o papers gi ma kaponi dhi dala manyando muomo ma kalatese ni olal, ok iyud gik midhigo Jaramogi. To ka oketgi e digital system, seche midhi Jaramogi ng'ato nyalo keto mana namba ni, to koro kidonjo e ofuki ni dwa timo CT scan kendo to nisetime chien kacha. Ok idonjo e ofuki ni dwa timo full hemogram to nisetime chien kacha. Systems ni history mar thieth ni neno e system achiel. Koro mano mokwongo oduoko nyiewo thieth piny, to kendo o consolidate information. Koro inyalo yudo quality of care nikech ng'ato at a glance nyalo neno treatment history mari. Mar adek na wacho nitie healthcare financing. Koro ei healthcare financing ema wantiere gi weche mag SHA. Kendo SHA en Social Health Authority. Mano kel gi chike mar Social Health Insurance Act ma eriga 2023. King'iyo mano maler, kane idwaro chike ma mondo gigi obed maber, thieth obed maber, kane pok okel kata SHA, ne wakelo gimoro miluongo ni FIF, Facility Improvement Fund, right? Manyiso ni pesa mogol ei osiptal odong' ei osiptal kucho mondo ting' rang'iny mar thieth malo. Pile niyudo ka counties government wacho ni wasechoko pesa marom kamao, iterogi e consolidated account, iterogi malo kucho, to ka giduogo to pesa mane ochoki osiptal ilosogo tipo mar jongware. Pesa mogol e osiptal ikunyogo cho kamoro. Pesa mogol e osiptal itiyogo e nyiewo chae. To mano nwaneno ni duoko
dwoko standard mar thieth piny. Koro kodwa ting'e malo, pesa mogol e osiptal odong' e osiptal gi ber go osiptal. Kinyiewo ka bedo ni alot ne onge chumbi michamo kacha mi jotuo koro ok chang piyo nikech nutrition rach, onyiewe chumbino, onyiewe nyanya, onyiewe kitungu. Kapo ni yethe mane onge kacha, to pesa ni kapod girito ma wuok e sirkal mamalo, to nyiewe yeth, kata ka dakteche mane nitie matin, tinyalo ndik daktari moro, kata kobed mana ndike on what we call locum basis, mobiro to dok. Koro pesa ni nwa ring fence, ma koro ineno ka mana gi one idea, ni kik wakaw e agulu mar thieth, kwa dhi timo go gik moko ma gin priority ne wan, to ok gin gik maber ma ting'o thieth na jopiny malo. Bang' mano nwaketo Social Health Insurance Fund. To i Social Health Insurance Fund ka nentie Social Health Insurance Act. To i Social Health Insurance Act nentie funds adek. Fund mokwongo en gima waluongo ni Primary Healthcare Fund. En pesa ming'iyo go jopiny ei gwenge. Manyiso ni ei gweng nyaka level 1 up to level 4 inyalo thiedhi gi fund ni. Okay? To bang' mano nwatimo up to level 3. Bang' mano an gi machielo miluongo ni Social Health Insurance Fund. Social Health Insurance Fund ema koro ng'i e level 3, 4 gi 5. To bang' mano nitie fund mar adek miluongo ni Emergency, Chronic and Critical Illness Fund. Manyiso ni ka intie gi thieth mobiro apoya, iyudo accident, iyudo heart attack, ng'ato kik dhi bed ni penji ni to be in gi insurance, inyalo thiedhi komonde, to kapo ni onge go tigolo kacha. Chronic, manyiso ni kapo ni seche moko in gi tuo ma osebudho kuom ndalo mathoth, tuo madhi malach mok thiedhi kawuono kaka malaria, ma en ga gima waluongo ni acute, ithiedhi kawuono to kiny isechangi dok e tijeni. In gi kidney failure, in gi tuo mar liver failure, kata in gi heart failure, tisebet kata kamoro mothiedhi ma insurance nicha gima ninyalo tiyogo cha orumo. Emergency, Chronic and Critical Illness Fund comes in. And the Critical Illness Fund includes gik moko nyaka kaka intie kata e ICU kuom ndalo mathoth. Mano gimomiyo ket fund no. To gimone ging'ewi pes nigi, kaka nyisi nitie pes mar primary healthcare thieth e gwenge, mar ariyo nyisi nitie mar thieth e osiptende mekwa, mar adek en thieth e tuoche moko mabiro apoya, kata modhi malanda, madhi e ndalo mang'eny, kata gik mwaluongo ni ma critical, tuoche malich ma ng'enywa waluoroga kaka kansa gini. Gima timre en kuom mago adek go, ariyo kende ema jopiny chulo, achiel kende ema jopiny chulo, ariyo igolo e exchequer, sirikal mamalo osechulo. Manyiso ni primary healthcare is financed by the exchequer. Social health insurance is financed by your contribution and mine. Emergency, Chronic and Critical Illness Fund is financed from the exchequer. So one primary healthcare fund is exchequer finance. 2 is social health insurance is financed by our contribution. Kidhi district, kidhi Jaramogi, kidhi a private hospital mantie level 4 nyaka level 6. Ichulo wane mwasebedo kwa choko pesa wakite agulu mondo chul mago. To then the Emergency, Chronic and Critical Illness Fund, kapo ni pesa cha isetieko mane obedo allocated ne, to Emergency, Chronic and Critical Illness Fund now kicks in to help you still access the same care. Now, the critical information is here. Now, for you to get access, you need to register. For primary healthcare fund, you don't need to contribute. You just need to register. Bedo ni in osendiki kanyo, tidhi e health center, iyudo thieth. Ma okichul gi kata pok ichudo. Isebedo mana registered, nikech it is exchequer funded. Bedo ni yudo accident, tijo donjo hospital, nigi nyalo keto koki to gineno nyingi kanyo, you will get the care.
for the two, primary healthcare and emergency chronic critical illness. Now, the one that you need to contribute for is the social health insurance fund. Mane makoro koteri hospital ting'iyo ni to be isechudo. Kidwa ni kawuono oyudi ni in gi malaria to orwaki e ward district to be isechudo. To kothiedhi osiptende mapiny ka tinyalo dhi mokichudo. Oyudi ni in gi tuo moro machuno ni nyaka rwaki e level 5 level 6 kata itimni cesarean section tibo penjo to be isechudo. Oyudi ni idhi timni kata appendectomy appendix in go koro to kuot onego be ni gole tidhi penjo to bende isechudo nikech mago timre level 4 5 and 6. To jatendwa maduong' okebe marwa Migosi Aden Duale mbele kacha nyocha wacho ni pil chon kane wan gi NHIF ne jopiny nothoro mana chulo thieth. Kochudo thieth tinyisi ni ochulo bed ne to NHIF be ogolo gimo nogolo bed to kumogole bed pesa mar bed ni to untie osiptal tino keti ninde dier ot. Koro which bed is in the floor? Ininde mattress. Seche moko ochulo bed to unji adek ushare bed achiel. Manyiso ni there was no dignity in care. Koro nogolo onyo kendo golo wach ni kadhi nyime onego wanyaka wa map ni hospital nigi otendni adi. Manyiso ni kowach ni Jaramogi nigi otendni 800 to jotuo morwakanyo gin 900. Ji 100 mamalo ka ok bi chul negi bed nikech gin kada ginindo kanye to otendni gin 800. Koro wach mar ni iriwo ji otanda chai dongineno ka koro watieke mos mondo wating' rang'iny mar thieth malo. Seche moko an gi scabies in gi malaria to riwa otanda achiel kiwuok kanyo dongin gi guonyo in be. Seche moko an gi hepatitis B to in gi gima chielo kiwuok kanyo donge imbe koro inyalo yudo tuo moko mok ni dhigo nikech uriwo otanda. Koro waneno ni maga achiel kuom gik maduoko rang'iny mar thieth piny kendo nwaketo chike machal kamago mondo geng' kendo ting' rang'iny mar thieth malo. To kopogre gi mano gi sani Ministry mar Health watero gimoro e Parliament miluongo ni Quality of Care Bill. Quality of Care Bill ni ng'iyo ni to ok wayuda thieth to be wayudo thieth ma quality. I don't know if you're getting. We don't just get care. Is it a quality care? Si bora tu matibabu. Ni matibabu bora. Yeah. So we are hoping that the members of the Parliament will review this and either improve it or pass it because it is for the good of the Kenyan people. Erokamano kapok wadhi e break nitiere gino mabende samoro osebedo ka chando oganda kata mana japiny akende nikech koso ng'eyo kose nikech samoro migawo bende ne ging'ikni moro achiel ariyo adek ithoroga nitie gino mabende weche mag migawono mag thieth oganda mathoth pod wacho ni SHA ok ti. To SHA ok ti kanye to osiptende opong' to ji donjo to ji wuok kich giwacho ni nochul gi SHA gi SHA. Ere kama gini wuoke momiyo japiny nyalo wacho ni gino ok ti? Pile an adwaro ga gima waluongo ni evidence based. Adwaro ni ng'ato nyisa ni an nadhi e osiptal to ne an gi gima kama to riemba nadogi ni SHA ok ti. Nadhi Jaramogi, nadhi district, nachopo kata Lumumba to nyisa ni SHA ok ti kawuono koro ok dang' thiedha. Nitie jok moko ma pile pingo sirikal kendo ginyalo pingo gik mang'eny mabeyo ma sirikal osetimo. King'iyo nyoro nwawacho ni SHA osechulo bilionde mathoth kabisa ne jok machiwo
thieth. To kata kamano ni wacho ni pesa mosechulo gi maji mosechok kuom ji opogre, nikech mochoki tin moloyo magisechulo, nikech koro chuno ni sirikal nyaka bi mondo kel kony. Kara magi chulo nega jomage ka ok oti. Kara iwacho ni iyudo wacho ni osiptende wagi gikwelo nikech ichulo ga ne thieth mochiw. Ang'o miyo ichulo ne thieth mochiw kiwacho ni ok oti? Nikech nyaka bed ni ng'ato nodhi kacha. To gi sani mondo waduok mibadhi piny, waketo ni keto nyaka koki tioro ni OTP, manyiso ni nyaka bed ni ng'ato ne nitie kacha, ichopo iketo koki, oor ni one time password, to kose or ni one time password ikete to approve. Kara gigi ichulo ne ng'a kok oti. To be migawo mar thieth nigi ng'ikni moro amora wechego mag SHA ma samoro uneno achiedh nade mamondo uchopo lek maru mar okumba mar SHA? Ng'ikni onge gima biro maber ma onge ng'ikni. Thoth gigi nitie ga gi ng'ikni, to ei ng'ikni go emiyudo ne ma to nitie ng'ikni moro warwaye kata waketne splint, waketne plasa mondo bed moriere mondo dhi nyime. Achiel kuom ng'ikni gin jok moko ma obet piny, ng'ato pok ondiko nyinge to wacho ni SHA ok ti. Kipenjo to nok otiyo ne ng'a, to kia en gima ong'eyo ni SHA ok ti, nikech ng'ato no winjo ka wacho ni SHA ok ti, to ng'at mano winjo ka wacho ni SHA ok ti no to bedo registered. Gi kawuono seche ma wuoye kodi ni ji mohewo 30,000,000 osendikre ne SHA. Ei Kisumu County ka 790 790 atamalo 60 gi nukta 4 osendikre ne SHA. Ma king'iyo 68.4%. King'iyo iyudo ka thoth ji osendikre ne SHA. Koro ka ipani jogi te nyalo bet ni ndikre ka gineno ni ok oti. Make mana gi kanyo wadhie mana nyise mana ng'ikni mokwongo ni nitie miriambo ma ji wache bath gazeti ni gini ok ti. Ng'ikni mar ariyo en ni thoth jok machoko jok ji ondikore to ok gigol, moloyo jok mantie sekta mwaluongo ni informal. Indiko nyingi, ng'ama ondiko nyinge to ondika to weyo. Ondika to weyo kochiw contribution mondo donje okumba mar thieth ne ji te. Koro yudo ka jok matin ma an gi in kata jok moko ma ondik formally minyalo ng'ad contribution gi osara ting'o mzigo mapek ne jok mamoko ma gin ginyalo. Seche moko ng'ato ni kata gi garage adek, seche moko ng'ato ni kata gohala mar duka ma e dwe oyudo Sh500,000 to kogol mar SHA. To kotuo kata ka joge tuo to dwa nodhi oyud thieth. To primary health care cha tiyudo ka koro macha giyudo pile pile, nikech en ok ochuno ni nyaka bed ni isegolo contribution mari. Koro mago gina achiel mana kwa mention matin nikech iwacho ni wadhi e break, anyalo mana ka penjo wadhi e break matin kae to waduogi mana kama ni kurom gajwang bedi kete mada chunyo Nagi TV ponono kin gi penjo moro amora motenore kaachiel kod wechego mag thieth wayieni kendo wayawo layo mago mag Facebook page, nyalo orona ote magi machuok kanyo, YouTube page Chunyo Nagi TV, TikTok Chunyo Nagi TV, simbe nyalo go e page kanyo kurom gajwang mondo wanene to ere midhiero mabende kale. Waduogo bang' sama chuok. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu.
built to last, price to please. Ma and Duond Onagi. Mgaji wangu dugo kende telo mar ariyo telo mogik mabende pod wago mbaka kaachiel kod Migosi Hedron ma en kacha jatelo mochung'ne e wechego mag thieth kendo telo ne gedo wechego mag gedo mag osiptal. Koro Mgaji wangu wacho ni kwa dugo telo mar ariyo to wadhi chako kaachiel kod somo wote mag wan kende kaachiel kod Jaji Adero wacho ni okete chenro kamano maduong' ahinya. Wan gi Leila wacho ni winjo chenro, asante sana. Wan gi Junior Omondi wacho ni great, mosna dok mano wuoyi mathereng'enye. Erokamano, wan gi Erokamano Junior. ing'eyo Junior. Osiepa kabisa, osiepa mangita gi del. Erokamano, med mana keto nwa kacha ote nyakoro Mgaji wangu kopo ni kacha gi penjo moro amora mabende digom kete to wakandie wakaw thuolo makende mar waki mondo miwa kacha pachi. Nitiere gino mabende oganda moko wacho ni jogo mabende samoro e familia, baba gi mama, ka gineno ni ng'at achiel ema nyalo ng'ado SHA e familia achiel, manyocho nang'o? Mokwongo ing'eni SHA ok en ni ng'ato achiel ema nyalo ng'ado, lakini en ji golo ewi atamalo mar yuto maggi. Kaka un kaka ot uyudo siling 100,000 koriwre, tugolo atamalo 2.75. Mane gima chik wacho. To nikech kata an, kapo ni an laktar, ta kendo laktar, kata kendo japuonj, kata kendo okil, tayudo msacha tembo yudo mare. Donge wate ng'adowa. Manyiso ni kwa tiyo e ot achiel, to nitie yuto mabiro e odno. To gik igolo kalure gi yuto mar ng'ato ka ng'ato, mondo wayud kaka jok ma onge yuto kabisa wanyalo geng'o gi kuom weche mag thieth. Manyiso ni an anyalo bedo nachiwo mamalo matin kaluwore gi yuto mara, to nitie ng'at machielo maonge gi yuto, to anyalo bedo ni gima chiwo mamalo matin kaluwore gi yuto mara no, to kendo higa kadho ka okan gi shida mar thieth, to mane makonyo minwa e kor gweng' kumodak e Nguka kucho, nikech en oonge yuto moro. Koro en kotuo, tema konyo kata waywa moro, tema konyo kata nyathi kich moro ma onge yuto moro amora. Koro gini ok chul gi ng'at achiel, ichulo e atamalo mar yuto mar ot, percentage of the household income. Erokamano maduong' ahinya nyakoro Mgaji wangu pod wan kandi kaachiel kod Migosi. Penja ne ni to migawo mari mabende koro ichunge ni, ere kaka bende isekelo lokruok achiel ariyo adek e migawono mar thieth? Mokwongo ing'eni ok an mondo akel lokruok. Nikech kaka jatich itiyo gi policy ma ochiw gi sirikal mantiere no. Ok an gi wichkuot mar wacho ni an achiel kuom jok manondiko chikegi mag SHA kata mag social health insurance.
kendo achiel kuom jok mane ondiko regulations magi aneno kober moloyo gima ne nitiere mbele kacha. Nyalo bedo nitie ng'ikruok ka gi kacha, kaka nwawacho ni gik makamago tiyudo kaka iloso, to manyiso ni wa based on feedback. Koro en achiel kuom gik mwasetimo. Mar ariyo, mbele kacha diere mane antiere manadonje ministry, ne an technical advisor kata jasumparo ne office mar cabinet secretary mane ntiere diere cha. Mano neno Mutahi Kagwe, to an gi jo wetena mane watiyogo dierego, manyiso ni the entire ministry ne wan very ne watemo matek, ne wakedo matek kod tuo mar corona ma ok nohinyowa kaka nohinyo pinje mamoko. Kendo Mandela nyalo nyisi ni ne githoro nena kidhi som gik mane watimo press briefing, to an ineno ka an ema ting'o bahasha no mogik midhi som, nikech manyiso ni ne an achiel kuom jok manyaka some mogik, kata manyaka some mondo wasum pare iye kanyo, mondo wane ni to ndikre maber, magi be gik matimre, to wanyalo kata kwacho ni koro jopiny dhi hinyore, walor, kata jopiny koro ok hinyre, wayaw to wa balance uchumi mar Kenya gi tuoche mantiere, manyiso ni a very good balance between lives and livelihood, that while we are working to protect the people against the disease, they need not to die out of hunger because their livelihoods are affected. Mane achiel kuom gik mane atimo. Bang' mano, ne kaka nawacho mbele kacha, ne abedo jatend rang'iny mar lony mar jotije, kendo achiel kuom gik mwasetimo ne en mapping out health labor market analysis, kendo ane mabedo jakom mokwongo mar task force mane ndiko kata mandiko policy mar jotije e pinywa mar Kenya ka. Kopogre gi mago, nitie chike, asenyisi chike mwa wasendiko, ma en achiel kuom gik mwasetimo, kendo ng'iyo ni ne nitiere lokruok mayom mar NHIF ka ji duogo kor SHA koni. Koro gigi to wanyalo wacho koya ka nyaka 20 ging'eny, to gisani achung' ne gedo gi dona gi kony mawuok oko, basically kwawacho gi dho ngere iluongo ni health infrastructure projects and grants management, and mano is for the whole country. Koro wasetimo osiptende mang'eny, osiptende bura ei Kenya, ei Nyanza waka, kidhi Urenga ibo yudo kitime gi sirkal mamalo. Nyanza waka kidhi Nyalenda ibo yudo kitime gi sirkal mamalo, Nyalenda Health Center mantie kona ka. Initially nonego bed railway to noloke Nyalenda. Nyanza waka kidhi e piny kata Homa Bay ibo yudo ni kata gisani wantie go osiptende 2 mane wakete budget modwa chako gero yore yo mapiyo piyo. Achiel en Magunga level 4, to mar 2 en Luanda Gwasi. Machielo igero gi $175,000 to machielo igero gi $100,000. Kidhi kata Migori, nyocha yudo ka wan gi ker kacha koyawo osiptal miluongo ni piny owacho e gweng' ma orit gi migosi Mark Nyamita. To mago nikech gin gik mwatimo. Kidhi Busia to e Bungoma to nineno Butere Health Center ma mane antie kanyo, level 4 hospital mane antie kanyo, kanyiso ker marwa gik kaka nwagero kanyo. Kibiro i Kisumu ka kendo ibo yudo ni ei Jaramogi nwating'e malo gi sirkal mamalo mokete level 6 hospital. To manyiso pile kantie sirkal kaka machal gi mar county government gi sirkande mamoko, inyisi ni ok onego bed ni kadho e ratio mar budget ok onego bed ni kadho 35% kiketo recurrent expenditure kata madhi ne salaries, to modong' iketo
e development. To mano nitie chik. Tiyudo ka e Kisumu ka akanwa timo health labor market analysis, ne gitiyo gi 89%. Atamalo 89 e wi yore mag chulo osara mar jotije mantie e thieth. Koro if you look at the total health budget, ni king'iyo kata health budget te, oyiene mana tiyo gi around 35%. To nikech nentiere burden kata pressure e resources matin, ok ni en hero mar jo county, nwatiyo gi 89%. To golo Jaramogi ni mokwongo ofuong'o pressure mane ntiere e osara. Manyiso ni pressure cha koro ginyalo ndiko jotije manyien. Ni neno ka Jakom Migosi Obondi oselando ni koro jok madwaro tich e County Public Service mondik gi County Public Service Board ma Kisumu, koro gisani ginyalo apply mondo ndiki, kendo ne gichiwo positions ma ng'ato nyalo dwaro tich ka gidwaro tich kanyo. Nikech koro nitie fuong'ruok moro, koro ginyalo timo gik moko ma gi prioritize. To nitie pesa ma koro dhi dong' ma kar mondo dhi e osara to dhi e development. To i Jaramogi kacha neno nochako gimiyogi around 3.28 billion mana mondo gigerrego gitingo rang'iny mar thieth malo. To gisane wagero cancer center, manyiso ni nyaka kawuono thoth jowa dhi nyaka mana Moi Teaching and Referral Hospital ei Migori, ei Moi, kata i Uasin Gishu kucho. Gidhi Moi Teaching and Referral Hospital mondo thiedhgi gi tuoche mag cancer ma nyalo bedo nomako gi nikech ne waonge gi infrastructure ka. To ma ok onyiso ni kucho ema jothieth nitie, kendo iboyudo ni thoth jothieth mathietho kucho gin joluo, gin onagi, ginyalo duogo koni ma githiedh jowa e iye ka. To ka gidhi kucho tiyudo ni pesa mang'eny gisetiyogo e transport, to pesa machielo gitiyo ka gidwaro accommodation. To kucho be yudo ka poni nitie ubaguzi, to koro igolo ng'ato ni mato ng'ane, to ma kinyi ni koro rit mondo wathiedh ng'ane mokwongo. To magi gik moko wadwaro ni jowa te be yudo thieth e rang'iny ma oromo. To kidhi kuno kata gotieno sa ariyo tiyudo ka jotuo marito mondo otimnegi chemotherapy kiny nindo mana ewi benches nikech gionge nyalo. Pesa tuo mar kansa nyalo tieko mwandu anyuola kata mwandu famili. To mano koro wakelo machiegni, manyiso ni thoth jowa kochakre Siaya nyaka Migori nyalo biro ka mondo yud thieth e yo makare. Kendo yudo ka osiptalno kendo sani igero e yo mamalo kabisa. To gi Kisii be nitie osiptal machielo ma be igero gi sirkal mamalo niluongo ni Kisii Cancer Center. Koro wayudo Cancer Center i Nyanza 2. Wan gi Jaramogi Oginga Odinga Cancer Center, to wan gi Kisii Cancer Center. To magi gin moko kuom gik mane mwasetimo. To chieng' Ramadhan moluor ker marwa Laktar William Samoei Ruto nowacho ni nyaka koro ger district manyien, manyiso ni ka rang'iny mar thieth dhi malo e Jaramogi kucho kaka level 6, to nyaka koro district step up donge. Koro e district nowacho ni mondo mi district milion 100 kwan koka 400 mondo gere magin. Kendo naseyudo barua kokadho kuom PS marwa ka ondiki gi ni ma enen order mar ker, kendo chunowa ni nyaka watime e yo mapiyo manyalore. Kendo en gima koro osechak ng'i gige kitimo gik monego bed ni timo kaka BQ, kaka architectural design mondo bi e iye ka. Kani neno orucha ne en chieng' tich ang'wen kane wantiere State House kwandikore kata kwasingore gi group moro miluongo ni Amsons Group ma miyo jo Kenya $1 milion 40 mondo gergo osiptende mopogore opogore. Ni neno ka iye kanyo Kisumu bende ne nitiere. To magi timre nikech watiyo maber gi sirikal mamalo, kendo nikech gin be gineno shida kata ywak mar jopiny Kenya, kata ywak mag jowa be mantiere e dho nam Lolwe mondo yud thieth e yo makare.
Koro king'iye kidwa kwano development akwano ni mana mantie Nyanza, anyalo kwano ni ma nyaka koro dhok duoge kwe. Asante. Nyisna kata mana japiny ma bende samoro koro wan godo e chenro machalo goda kamandi, tudruok ma sirikal mamalo kod counties government e wechego motudore kaachiel kod thieth, ere kama bende samoro urome gi migao ma bende samoro ka? Kalure gi gima ning'eni kendo weche mag thieth nitie gik moko matimore. Iwacho ni health is the two level of government are independent but they work together, right? To king'iyo devolution levels mag care achiel nyaka abich owene sirkal mapiny mano county government, to national referrals owene sirkal mamalo kaka Jaramogi. To magi te nitie wan ga gi forums mopogore opogore ma jo sirkal mapiny jo sirkal mamalo romo. Wantie gi gima waluongo ni intergovernmental conferences mwatimo nikech nitie gi body molosi miluongo ni IGTRC mang'iyo wechegi. Mar ariyo wantie gi gima waluongo ni the summit, ma jakombo mar the summit en mana ker owuon. Kapo nitie gimoro tilosogi gie kuonde makamago. To iyudo ka thoth budget gi te giwuok mana e sirikal mamalo kata Ministry of Health kipogo ni ma to dhi e counties, kendo osebedo kabiro ma onge badhruok moro amora. Tiyudo ka kendo king'iyo weche mag nyamreche kata mwaluongo ni CHPs kata gisani iyudo ka 50% mar kony margi wuok kuom jo sirikal mamwalo mapiny kata county government, to 50% mar kony margi wuok e sirikal mar national government kata kits magitiyogo sirikal mamalo machiwo, manyiso nitiere good coordination mechanism. In fact, king'iyo ministry wan gi migao miluongo ni health sector coordination and intergovernmental relations. Koro nitiere yore mathoth sana ma gigi nitie winjruok, nitie riwruok, nitie konyruok, nitie support mwa gisebedo ka gimiyowa sirikal mar county, to wambe wamiyogi support manyalore. Thothne iyudo ka kata dakteche kata jothieth be it nurses, clinical officers, doctors, ka gidhi medore e somo, ka gidwa ting'o rang'iny mar lony margi malo, sirikal mamwalo ku miyogi mana rusa to chulo sachgi, to sirikal mamalo chulo negi fee. Manyiso ni if the county does not release, the national government cannot train. But the training part is the function of the national government. Koro ka malo kucho wachulo school fee, to jogi jo county chulo bathe maen maintain gi e payroll mondo ka gitieko kucho to giduogo mondo gitika. Kendo king'iyo kendo weche mag interns, ing'eni interns ichulo gi pesa ma ok ni yot ahinya, nikech king'iyo intern mar daktari ichule msara mar 206,400. 206,400 ni to wayudo interns higa ka higa manyalo romo 2,000 gi wiye. Mano mana doctors, pok ikwano clinical officers, pok ikwano nurses, pok ikwano cadres mamoko. Ineno. To magi kowa post gi, interns gi, kanye mwa post gi, ibo yudo gi mana Jaramogi kaka gikonyo, ibo yudo gi mana Kisumu County Referral kaka gikonyo, ibo yudo kwa post gi internship center kaka Masiaya, ma Homa Bay, ma Migori, ma Nyamira, ma Kisii, dho nam Lolwe ka, to gi counties mamoko. All the county referral hospitals are internship centers. To koro manyiso ni kwa post gi seche ma intern tie kanyo, donge giduoko burden mar tich chien kata kapo ni gimedo tiegre gin be giwegi. To mago watimo mondo koro kochopo ni jotijgi o retire to county government want to employ new ones, then there is a good pool of competent people to employ from. Erokamano katieko nikech sa un kaka achiel kuom yawuotu ma bende koro ni migaono mar thieth kaachiel kod PS Oluga ma bende
nie migawo no mabende mar thieth koda in, ang'o monyalo nyiso ne oganda Luo mabe samoro chal ka gima bende koro pengo sirikand William Ruto ni wechogo magi thoro wacho ni sirikand ni ok ti, oganda moko bende wacho ni sirikand osetimo gik moko achiel ariyo adek madongo, une ma bende koro waneno sirikal ma bende koro kata sirikand piny owacho to une migawo no mar thieth, bende un kacha gi thuolo ma uneno ni sirikal omiyou kata ochiwno mar kelo dongruok chutho to bero sekta no mar thieth ka Luo? Gisani hapa ni penjo na aseduoko kapok ipenjo, nikech asekwano ni osiptende mwaseyudo e piny Luo ka makwano ni kochakre Migori machopo Homa Bay machopo Kisumu kama kadho nyaka Siaya. Mago gibiro nikech tiyo maber gi sirikal. Ka mago ok tich to akia ni tich en mage. Asekwano ni namba mag jok mosendikre SHA kendo counties wagi osebedo kichulo majaramogi osechul machiegni mana chopo bilion moko malang'. To mago timre nikech nikech sirikal tiyo. Asekwano ni gisane nwawacho ni iloso railway. Railway dang' los nade ka ji ok ti. Ini wuotho i Kisumu ka chalo workshop mang'ongo. Kidhi Makasembo olokre, kidhi Anderson olokre chalo Europe. Magi timre gilosre nade nikech onge ng'at manowacho ochiew gokinyi to wuoyo ka wacho dhok mana dhog Nyasaye ni let there be and it happens. Some people worked. Rele miwacho ne giwacho ni ok okete budget onge. Iwinjo ma ing'eni nitie gik mang'eny mi ithoro wache, nitie jofuong' wach go beda gik mang'eny. Dongruok nyalo biro kokete budget through an MTEF process, and you can make a pronouncement tichako MTEF plan to include something in the budget. And number 2, it can also happen through a grant. Number 4, a development can happen through a loan. So I don't think when we look at one, we ignore the rest of mechanisms of bringing development. The other one is also through partnerships. Koro kikwa fuong' wach ka nikech ng'eyo matin mamonwa neno ber mabiro. To king'iyo gik matimre, gik mang'eny osebedo katimre e piny Luo ka. Neno ka Siaya jok moko osechako pingo ni kik wabed kata gi nuclear energy kacha. Koro wan wabobedo abeda chien nyaka chieng' podhi. Nikech koni dwa kel nuclear energy to kwadwa. Kaje kero obiro loso landing site okwadwa. Ka railway obudho matin nikech nyaka koro dhi los paperworks okwadwa. To koro wadwaro microwave koso wadwaro Nyasaye mobiendo oyae polo bito wachne let there be and it happens, and the following day kowacho Sunday to Monday wachako idho gari wachiko Nairobi. Ok timre kamano. Gigi tedogi, gigi losogi, paperwork istimo, tiwacho ni koro wachako timo recruitment, kata wachako timo mapping. Kitimo launch ni I want to do a building here. The next thing you do is to start what kind of a building. The third thing is what is the architectural design of building. The fourth thing is what is the bill of quantity of this building. What is the model of this building? How then do I pay the builders? Those things don't happen overnight. We can say we are going to do and we have committed, but one thing is that the word of the president is a law and it will definitely come to pass. Talking your dongro kata ilupini luoka Siaya counties mamoko kidhi Kirinyaga nyaka gisama wawueni onge KMTC. Siaya anabete kaka board director mar KMTC. Kuom KMTC prochiko gariyo anachiel kuom board directors mag KMTC go. Kidhi Siaya iyudo ntiere Rarieda MTC manoseger. Siaya ntie Bondo MTC. Siaya ntie Ugenya MTC. Siaya ntie Rera MTC. Siaya ntie Siaya MTC. Wan gadi abich. To Kirinyaga ongedi, ongachiel. To pod wagero mo. Kibiro Kisumu ka wan gi Victoria MTC Bath General.
to wan gi machielo wan gi machielo District. mwaluongo ni mwaluongo ni Kisumu MTC e bath Jaramogi. Jok moko to onge kata achiel. Koro kik wadonje fuong'o wach to wabi gi facts ni mae gima osetimore to mae gima timore to magi gik mabiro timore. Kik miluma mang'eny mi wageng' dongruok manyalo biro. Erokamano maduong' ahinya. Kik miluma mang'eny mi wageng' dongruok manyalo biro e pacho kanyo Karamega Jwang'. Ko kamano akawo thuolo maken magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo na gi tiyo dundo jaluo chakre ne wachaki nyaka gi sani. Gino maber kabisa ni Laktar Hezron osegolo kacho dok oiti gino mabende samoro ne ikia nyaka Karamega Jwang' mabende samoro ne chando pachi kandie. Mae momiyo wakelo ne kacha chenro madondo nagi kogolo ne kacha jotelo mopogore opogore mondo mi wang'e ne to piny dhi kanye dongruok magi mabende wantiere go Karamega Jwang' to wanyalo yudo yot e yo machalo nade. Ko kamano erokamano maduong' ahinya ne Medusa machendo ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyu Jerusalem dala maler. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mane chunyo na gi TV. Erokamano kuom ote magi kachiel kod thuolo mari mikawo kapok watieko. Tara dhi mi kacha thuolo mari mogik mondo mi wachni mogik ne japiny. Asewuoyo mang'eny to gima adwa wacho en ni ochopo sama koro nyaka wan be wati matek mondo wadongre wan giwegi. Kichiew gokinyi nitiere construction site, kichiew gokinyi nitiere hardware, inyalo dhi titimo gimoro tiyudo yuto ni machielo. To wati matek mondo wayud kaka wakonyre wawegi kapok wakwayo kony mamoko. To pile pile iwachoga ni seche moko chopo ma sabun odong' pado. To sama sabun odong' pado, idwaro mana kama yier nitie emigoye, kuonde modong' yudo mana buoyo. To gi seche ma wantiere ni sabun ma wantiego ni dong' pado. Koyudwa kaka yier ma ker marwa go nwane kar yier, to kuonde mamoko yudo buoyo. To wambe wawacho ni wantie sirikal to mae ndalo wa to waseyudo gweth ma nyalo biro gi gima kamago. Koro sabun odong' pado, ker osebet kodwa maber kendo osekonyowa mathoth kong'iyo chandruokwa. Kendo pile pile jiwacho ga ni mbele nyalo bedo marach ichiem chuth. Wan wasechiemo chuth kuma nok wakome. To pod wanyalo yudo mang'eny kapod ni koro wakomo. Ang'o mamono wakomo to wadot wakete manyiwa mondo wayud resruok e ndalo mabiro. Erokamano. Erokamano. Sitobene oro ni ndes na buoyo mawiye Karamega Jwang', mana kaka Laktar Hezron bende wacho ni ker koro sane go pado kama yier nitiere miyo bed machiegni mondo mi kaw buoch Karamega Jwang'. Ko kamano to mane tai chenro ni ero en Steve James aka Nyakwar Nyaronyi. Wana kaw thul maken magoni erokamano maduong' ahinya kuom chopo chunyo na gi TV kendo twak maber kabisa. Ng'eni kiyudo thuolo odiochieng' machielo kendo inyalo chako ibi mondo wachak watwak kachiel koda jopiny. Uritu masani erokamano wachak warom kendo odiochieng' machielo. Erokamano. Ma en duond onagi.